Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng' ka wapuonjore wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Seche ma intiere kod ngima makare, ibro neno ka gige ni mitimo bende bro timore makare. Nyithindo ka gima giber, gibro dhi e skul e yo makare. In owuon ibo dhi e tijeni, ibo loko ohala, manyiso ni onge mwandu maduong' moingo ngima nikech ngima en mwandu. Mate chendo ni Ruth Otieno kenda ka thuolo ni marwako daktari wa bende abomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge nga en wuod kanye olony e weche mage aito wadonje twaka achiel kachiel koka ketho kinde kata matin. Machiegni daktari e penj laktar bang' ndalo mathoth mokalo. Ndalo mang'eny kabisa. Ruth, aduoko erokamano nachaka yudo thuolo mar biro ka mosa yunya kuom wito dau. Erokamano. Winjo kendo walemoni. Erokamano. An iluonga ni John Okelo. Homa Bay County, Rangwe Sub County, Kagan Ward. Area nama alonye en gimiluongo ni public health at master's level. En wang'iyo ngima mar dhano e yo maduong'. Ok mar ng'ato achiel, koro mar dhano, gik ma affect ngima mar dhano. Koro kanye kama ntiere. Manyiso ni wach mar public health ni isomo misomo ma itime maber mokalo. Nyaka masters level mano en isome maber mokalo. Ka udaher mondo mwago mbaka kotenore kod report ma nowuok kotenore kod weche mag family planning. To kapok wadonjo e report no family planning yore mag komo nyuol. Kanya madoni mondo mi wamul mana matin nono. Ineno ni ber ka wadiscuss kata wago mbaka weche mag family planning no. Gi kama wantiere ni e higa ma wantiere ni e penj laktar odiochieng' ma kawuono nikech ang'o? Ingeni kwa dhie family planning en komo nyuol kaka iwacho no. Komo nyuol tiende ni ya igo okang'. Iyudo nyathi tichak itieko higni moko, tichak iyudo nyathi, tichak itieko higni moko, tichak iyudo nyathi. Mano thuolo ma Nyasaye omiyi chakre kichak higa 15 nyaka ichop higa 49. In gi thuolo mar nyuol, mar yudo nyithindo. Koro en ni gimitimo, kiero ni idwa nyuol higa ka higa, to bing'e ni nyalo nyuol nyuola higa ka higa. To kiero ni idwa nyuolo nyithindo kata 20, nitie miyo moro Uganda moyaw ne sikul mar owuon. Kendo nonyuolo nyithindo 38. Ma en go, wich Nyasaye nomiye thuolo no. Koro en gima komo nyuol en ni Nyasaye omiwa thuolo, dichuo, en a relationship between dichuo gi ng'ama miyo. Mano gima nyaka wawinjre mokwongo. Dichuo nyaka rom gi ng'ama miyo kata nyathi dongo e miyo ni. Koro rite kanyo dweche 9 monyuol. Kosenyuol to chako opidho nyathini mochopo e higa moro monyalo timo ang'owa makoro nyalo we chiemo. Bang' mano thuolo higa 89 mano tim KDHS, Kenya Demographic and Health Survey. Ei Kenya ka averagely ne miyo nyalo yudo nyithindo 7. Average higa 89. To kaka wamedo dhi kaka ne higa medore kawuono report mano chiw higa 22 mar KDHS ni wacho ni average sani koro mine me Kenya ka nyalo bedo gi nyithindo diwa 4. 4 pod ok rach. 4. Ei town to kind 2 ga 3. Ei town mana wacho wuoyo Nairobi na kanye, to ei rural area to en 4. Mane gima report no wacho. Koro chako chiwo category e higa. E higa ni to jok maromo kama, jok ma higi romo kama nyalo nyuol maromo nade. Koro gima da wacho in summary, kipenja wach komo nyuol. Komo nyuol en tiende ni igo okang'. Inyuol titieko higni 3 kata higni 4, dendi oseduogo, mofuko chako oseduogo maber, oikore kendo mar timo ang'owa, mar mako ich, kendo nyalo rito nyathino kendo dweche 9 mana kamano. Koro en ni wan kaka jo health wa advice ni bede gi kiwango moro. Nyasaye to yieni inyalo nyuol kaka ihero. Chakre higa 15 nyaka 49 inyalo nyuola. To koro ibe bede gi paro moro ni. Owacho ni mondo mwanyuolre wapong' piny. Kata kamano daktari adwani mondo mwang'e ne yore mopogore opogore mag komo nyuol pacho ka ahinya adwani waket maino wabokete pacho ka achiel kod gwenge mag Nyanza. Yore mopogore opogore mag komo nyuol. Yore mopogore opogore mag komo nyuol wan gi tieng' mopogore opogore. Adwa kete e yo moro ma tieng' diriyo kata didek. Nitiere moro mwaluongo ni barrier method. Barrier method ni
en otamo gene mar dichuo cha iluongo ni tong' iluongo ni tong' adi mar miye mang'eny iluongo ni tong'. Nyodo mar joma chuo. Otamo ma ok onyal romo gang'owa. Gi mar ng'ama miyo. Ok onyal romo gi mar ng'ama miyo. Koro mano miluongo ni barrier method. Ma barrier method ni gine ne mar joma chuo cha. Iluongo ni rabuoyunga do. Rabuoyunga mar joma chuo geng'o ok nyal yiene. Kata omiyo be nitiere gimoro miluongo ni cervical cap kata diaphragm. Ebe kodhi osoyo to kata giromo kata miyo romo gi dichuo onge kaka gima dichuo go nyalo timore nade nyalo dhi malo machop kuro. Kata nitiere yath moro ma kamiyo dhi otimore nade ma kamiyo dhi ogirene owiro kanyo to nego tong yodo mag dichuo. Koro mag iluongo ni barrier method. Kata wan gi moko miluongo ni hormonal. Hormonal no gin giting'o hormones. Chembe matindo mane i del ma gin ng'ene ma ka giwuok e ubongo ni kucho to gidhi kama tong' nitiere to gigolo tong'. Ka gisegolo tong' to koro tong' wuok to romo gi wa. Koro gima hormonal method ni gimotimo en ni ogeng'o. Kimuonyo yadhni to ogeng'o ok tong' cha timre nade ok tong' cha wuok. Koro hormonal method ni emoting'o sindan. Nenyo sindan moro michuo mine bang' dweche adek ka bang' dweche adek. Kata ochako ting'o moro iluongo ni implant. En isoye ka to beda kanyo kata mana higni 5. Beda kanyo koro ogeng'o gino tong' ok timre nade. Tong' ok wuogi. Kata ichako yudo ni hormonal method ni kiaye sindan, kiaye mago tichako idhi pills yude. Kendo pills ne very important. Kech pills imuonyo kise muonyo pills go ebe ochako geng'o tong'. Koro gima gigi timo en ni tong' ok timre nade. Tong' ok wuogi. Koro as long as ne ikawe regularly tong' ok bi wuok. Koro inyalo romo gi dichuo as much as you want to tong' tok dhi timre nade ok dhi wuok. Kata nitiere miluongo ni surgical method en sterilization. En ka en dichuo ting'ado kama tong' wuoke ma renge ma bi nyaka chop koro ing'ade. Vasectomy. Kisungu luongo ni vasectomy. Koro onge kaka kata tong' no gino onge kaka tong' no biro wuok. Nikech ong'ade olorne. Koro kata romo gi ng'ama miyo tong' gi ok nyal dhi marom gi mar miyo cha. Kata kidhi kor ka miyo bende nitiere kama ing'ado kama tong' wuoke. Koro kama tong' wuoke idhi ting'ade ma koro onge communication between kama tong' wuoke gi mifuko. Ma koro kata iromo magi dichuo to onge kaka gino biro timore nade. Onge kaka gino dhi timore nade. Onge kaka gino dhi romo. Koro mago e common. Iluongo ni common contraceptive technology. Gine mitiyo kodgi mang'eny kabisa. To nitie moko ma bende traditional. Gin onge gimoro amora mirwako e dendi, onge gimoro amora miketo to koro in emitimo ni nade, in emi control. Gibe ging'eny kanyo kaka wach ni miyo man gi nyathi. Ka in gi nyathi to giminyalo timo en ni dhodho nyathino. Idhodhe gimiluongo ni on demand. Odiochieng' idhodhe, otieno idhodhe. Sasa ma nyathi dwaro thuno. To idhodhe kanyo. Sama odware ne to idhodhe. Koro ing'e ni by effect dhodhe no ero suppress ogeng'o golo hormones ka mondo dhi mwalo mondo koro kik tong' timre nade kik tong' wuogi. To ena effective for the first 6 months. Bang' 6 months koro ing'e ni chak be timore nade. Chak be dok piny. Koro chuno nyaka introduce chiemo moko. Koro there is a likelihood. Koro mano ema chuno ni koro nyaka chak imany other alternatives. Chuo bende otek ruth nikech nitiere kaka koro dichuo bende ka ok idware unyalo romo maonge protection moro amora to kochopo kama koro tong' dhi wuok cha tiwuok ok iwuok gi ng'wech. Ni wuok gi ng'wech. Ero kamanda lakini wuok gi ng'wech no ok apar. Ai wuoka to podi ro gire kanyo en mani koro tong' moko timore nade. Tong' ma koro ok odhi ei miyo. Lakini wuok ti wuok. Ero kamanda. What is the best way manyalo kete?
Wangia ne uptake nikech ineno wapi neno kacha kidenye mopogore mag yore mag komo nyuol waneno kacha barrier ma igengo mondo kik tonge gi rom waneno kacha ma hormonal tineni gin yedhe ma imuonyo kata yedhe ma ichuoyo yo moro amora minyalo kaw godo yath waneno kacha weche mag traditional kachiel kod waneno yore manyasani ma bende wanyalo dendo kacha ni surgical kamotingo tubal ligation kata TL kachiel kod vasectomy kuom joma chuo kuom magi duto te yore mag komo nyuol mage ma ji thoro tiyo godo ahinya e gwenge wa makaluo. Kedhi e gwenge makaluo ok king'iyo data ma KDSHS ok opogore ahinya. Nenore preference ni it cuts across joma tiyo kode. Kajibiro ni madi ohero kabisa en sindan, en injection. Kidhi kaluo kocha injection ema ji tiyo go mang'eny kabisa. Sindan michuoni. Sindan michuoyo. Ji tiyo go mang'eny kabisa. Probably gima nyalo wacho kapok adhi e mamoko, gima nyalo wacho preference en convenient. Yani tije yot. Kendo donjo gi mpango ni. Onge gimoro ni samatin yadha kan kanye kata binase dhi ang'o injection kata ang'o gine kande. En kosechuoyi kamano to dweche adek. Gina koro kata kan remember iparo those days ma onego bed ni dhi ang'owa idhi sindan. Koro kia kanyo kia e sindan to luwe gi mitimo nade. Misoyo e batno. En bende mine ohere. Okonyo e yore mang'eny. Kato gima po chako konyo gi ariyo gi gima gichagi konyo go maber ni en kiero kaka miyo imeko decision adwa tiyo gi contraceptive koro dichuo to koro kone rita watem pidho ma mondi nikech nitiere chuo moko ma ok ohero ni mine tiyo ni mondi gi tiyo gang'o ni any method mar family planning. Koro ma awache dare nikech mane gima timore wan ng'ene kaka healthcare providers mane gima timore koro okabi thuo dichuo gi chiege ni chiege ema timo kamano apana to wang'e ni mano en very convenient for these people. Koro kia mano tidhi andila ka andila pills ka koro pills go be ji tiyo godo koro modong to ok tigo mang'eny ahinya kondom itiyo go to but not ok ahinya. Sterilization korwa kocha cha kaluo obed Siaya obed Migori obed Homa Bay gi Kisumo nitiere to mana mar mine. Wabro mulo mano odiechieng' machielo kendo wabedo kod chenro makende weche mag komo nyuol mar joma chuo mar vasectomy wabro ng'e maber. Kata kamano daktari aneno ka wantiere kod report mar KDHS dwani wang'e ne rieko ewi komo nyuol ma en report ni madwani mondo mi wuoth kodwa okang' e chenro makawuono mondo mi oganda wa ong'e ni report wachang'o kotende kod weche mag komo nyuol ma wawuoyo odiechieng' makawuono. To ok ng'ene gima timore rieko en ng'eyo ni gimoro nitiere kaka gima koro watimo sani wachiwo rieko en ng'eyo ni gimoro exist to en gima inyalo nyiso ng'ata to ng'e ni gino nitiere but there's a difference ng'eyo gang'o gitimo koro ema neno kako report no mini 99% mag mine nigi ng'eyo sana wawuoye mine mosekendi to gima poko kendi nitiere koro jogie they are all sexually active gin joma ong'eyo ni ginyalo riwore 15 to 49 wacho cha higa 15 nyaka higa 49 ging'eyo ni nyal tiga ng'owa gi yore mag komo nyuol. Yes. Wadhi nyime kod report ni waneno report nyakwara Ramogi Ajwang' madaher mondo miwuoth kodi kanyakla ing'e ni to report kare chal nade e yore mag komo nyuol. Daktari nopimonwa kacha yore mopogore kamoting'o weche mag sindan mwonyo yath keto chume dhod nyodo raboyunga wuothe kodwa e report ni kod gimomiyo report chalo kama kiyienwa. Ok ing'e gima pod adwa ing'e en ni rieko e yore mag komo nyuol. Mine joma tiyo gi rabuoyunga ong'eyo ni 97% jirri 97 joma chuo sindan 94% joma muonyo yath 91% to joma wawacho ni nitiere kap moro ma isoyo edo mfuko mar ang'o mar nyodo mar mineja en miluongo ni keto chuma edo dot mar nyodo
gin tiere kendo gin aware ni en tiere, koro tiyo kodgi uptake mano koro uptake ema koro timore nade ema koro pogore lakini awareness ni gigi nitiere kata abira penji kae nyajimo ni pimna yore ming'eyo mikomo go ang'o monyuol ng'eni biro pimona an ang'eyo raboyunga an ang'eyo sindan jomichuo sindan an ang'eyo yath mimuonyo to ang'eyo gine koro odhi adhiya kamano apenjo miyo machielo achaka apenjo miyo cha to cut gi across the whole country to be an awareness mar family planning to nitiere kendo ji onego timre nade onego ti kodgi yes koro kidhi apani slide nyalo biro bang'e maya to koro ne en awareness to koro ka idhi bas mae ma adwaro joma koro tiyo kode komo nyuol mine ma komo ang'oa ma komo nyuol practice family planning boyore kikawo ji 100 keto kanyakla 15 to 49 63 tiyo gang'oa tiyo gi yo mora mora mar timo ang'oa mar komo nyuol 63 koro nyisi ni adi ma ok ti godo 37 gin sexually active to giti gi yore mora mora to kendo giromo gi chuo to ok gitim ang'oa ok giti gi yore mora mora koro kae kama baden nitiere kae kama baden 37% ni wayudo ni 63% to tiyo godo to 37 ok timre nade ok ti godo kato koro kaka wacho mogiene nitiere yo masani ma wawacho ka ma wakwano contraceptives ma pills injections condoms implants mago te yudo ne mine ma komo nyuol e yo masani en adiwa 57% to ma komo nyuol e yo machon cha batemo itemo ngeko matin weche mag kwano kalenda dodho nyathi that's right tomo ng'wech kata nitiere moro miluongo ni basal body temperature en nitiere ndalo ma ka tong' wuok to koro temperature nitimore nade idho malo matin to koro ing'eni mathagowa gi mag yore machon gi ok giyot ahinya ok giyot ahinya nikech iti ibiro ng'iyo temperature ni ibiro giene sadi ibiro ng'iye sadi puonjo to wapuonjogi kendo wa make sure ni wanyisi all the methods mantiere waketo ni on the table kato in emiyiero ni an mae matimo nade an mae madwaro apa ni wamake amaka kanyo ka waduogo to wabong'i ane mine makomo nyuol kae mwabiro chako godo mine makomo nyuol duto te gin kwenda tamalo 63 mokomo nyuol kwenda tamalo 37 makomo nyuol e yore manyasani kwenda tamalo 57 e yo machon kwenda tamalo 6 wabuduogo kwasekawo yweyo mana gi kama wantiere no correct penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kik idhi mabor kik isudi kidieny mar ariyo nitiere kod puonj mang'eny mokadwa nobayi kata matin Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. In rita ibiro neno kaka an abiro miyo kuluwant kaurno chwat. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings.
Nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. But hapana, si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ponono ni dwani mondo michango kodwa mbaka nyalo tudori kodwa kokalo Facebook page wa en page laktar nyalo tudori kodwa kokalo Facebook page Ramogi TV mondo mi page penjo duto tema nyalo bedo godo kata kamano SMS bede podi nyalo oro no kokalo yero mag SMS mondo mikangwa yudo thuolo to wabro somo gi mondo mi daktari odwok penjo gi duto te daktari kamane wantiere en mine makomo nyuol e yor manyasani mine makomo nyuol mine mosenyuom kachiel kod bine makomo nyuol e yore manyachon kanye mane wantiere. Yes. Okoro gima owacho joge married to kendo en sexually active kendo gibedo gi regular ok naga wach kisungu mang'eny giromo gi chuoge wach ni pile ka pile kata ok en pile ka pile but regularly mine mag gine ge nyiri 63 mani lo 63% tiyo gi family planning ko 63% ne kata nyiri 63 ne moko tiyo gi modern technology moko tiyo gi machon ka kineno kanyo nyiri 57 tiyo gi manyasani to nyiri 3 okay 6% tiyo gi manyachon koro gima temo wacho kata mineno pod I insist nitiere joma sexually active giromo mako ich kendo giromo romo gi chuo nyiri 37 ma ok ti gi method moro amora koma wara lete to baden ne family to gi baden ne piny ne society ne piny kech tich piny tich sirikal en bende o consider population ka ji onyuolore mang'eny ahinya to nyalo baro gi ndasi koro chuno nyaka gi promote tiyo gi yore mag komo nyuol masani. Yes. Koro kwanda tamalo 37 ni utimo gi nango kata un kaka jogo molony e weche gi ote mane ma unyalo oro ne gi nikech en sexually active samoro ne keny samoro ntiere gi relationship ma otudore kod jaode kata jaherane ni wacho ni kata kok pile to di ng'eny e juma e dwe ote mane ma inyalo chiwo ne gi kapok wadhi e point wa machielo. En gimonyalo wacho en ni tiyo gi yore mag komo nyuol okel adhara moro malich ahinya e del to in kaka koro in iwuon ng'ama miyo kata family mari wan watemo nyisi ni mondo mi duok baden piny nikech Kenya masani kata piny masani opogore gi machon cha gik moluongo ni resources gig nweng'o gie tindo timore nade yuto odok piny koro bede gi size moro minyalo timo gima minyalo rito 2 3 ka ng'eny ahinya ta 4 to be in gi yuto minyalo timo gono minyalo rito gigo koro yo manyalo konyori go yo maber kabisa mondo mi irit nyithindi gi maber kendo ikom nyuol en tiyo gi family planning. Traditional yo machon cha en tiyo to koti kata ineno percentage okoti inyalo go ni an wati gi mano to koti yo maber koro masani emwato onge gi madhara mora minyalo kwan kata rudh gi madwa wacho kendo ing'eni kapok itiyo gi method mora mar komo nyuol ibiro dhir daktari kata ibiro dhir nas tikone ni an tadwa ni mondo atimna nade adwa ni mondo akom nyuol for 1-2 reasons ng'ani ok bi kawo gimoro amora to mini nyaka oketi piny mopuonji monyisi ma tiyo kama berne en ma
to rachne be nyaka onyisi nikech moro ka moro nigi ang'owa nigi side effects ne koro kato kose gine man tikone idhi wacho niya an koro atimo nade ayiero ma kisenyisa ni iyiero ma koro atimo ni gimiluongo ni assessment nyaka assess dendi mang'eni dendi nie be owinjore gimitimori nade gimiyiero no kayudo ka nitiere madhara moko mane dendi ma ok winje gima tabiro koni Ruth mati yiero en ober kodi lakini ok onyal konyi obiro kelo ni madhara mang'eny to kayudo ka timo ni assessment ayudo ni otiyo kodi maber takoni ni akawa kodhi ti kode kama ibiro duogo after every kata bed 1 month obed 2 months obed 3 months koro watemo promote watemo nyiso ji ni onge madhara moro maduong' ahinya bende kata kidhi osiptende pok iwinjo miyo ma oyudo serious complications nikech notiyo gang'owa gi yore mag komo nyuol an pok awinjo yes wabo winjo mana kowuok kuom jowinjo wa seche mang' wayudo thuolo makorang' wanyalo go kodgi mbaka mondo wago mbaka ni kanyakla wantiere kod yo machielo mar komo nyuol wadendo kacha ni emergency contraceptive en bende en hormonal wanyalo odhi lware kidienje adek mane wawacho cha mulna matin mar emergency ni kod kakutiyo emergency contraceptive and akani balung ni by the way pod en mana yor komo nyuol nikech gima ok idwar ni maka ng'owa ok idwar ni makich koro en yath minyalo tiyo godo kopo ni nitiere kaka iromo gi dichuo to ineno ka nitiere atari kata danger ni nyalo timo ng'owa inyalo mako ich koro gimitimo en ni imiyi yath moro thoth ji luongo ni morning after imiyi yath moro ma yadhni en komiyi koro odwa chalo gi yedhe moko ma wawacho ka pills kech ebe oting'a ting'a hormones go to ting'o hormones go type achiel mar hormones go to koseting'e to kiwango moro mabet malo matin tok ni onyalo kelo madhara e dendi en ni itiyo kode dichiel koro ikawe kisekawe to kopo ni tong' nyalo wuok to dhi osuppress oduoko piny chances mag tong' cha timore nade tong' cha riwore kata en bende gimitimo ni kopo ni imako opo ni iromo gi ng'ato to ne ok ikori mar mako ijno nyaka imuonye within 3 days mane seche 72 72 hours koro gimomiyo nyaka muonye namba achiel ne ok iikori opoyi apoya mano namba achiel kata ne en consensual kata ne opoyi mano namba achiel namba ariyo ng'ene mana waluongo ni undesired pregnancy kata unwanted to en language ma ok awinj ka ber to en undesired en ne ok ichano maber kod nikech ng'ene kopo ni at the end of the day nyathini dhi minyuole to ne en unwanted ing'e attitude midhi develop towards nyathini kodongo koro ka en undesired en consensual en ni iyie oketo we stage moro ma onge escape mi kaka inyalo escape to koro iko ni we adhi amuony mana namba achiel to kendo kata namba ariyo samoro obambi miyo moro gie to bambe kata po mana kogie to ne ok ong'e gine mano apani oyieni mar ka ng'owa to nyaka dhi assessment ng'ene nyaka dhi ka daktari mapimi kosepimi ting'ene kama kata ni tiyo gi method samoro ni tiyo gi method moro kaka raboyunga kaka raboyunga to kin gadiera ni method no timore nade no tiyo koro mano ge to gima da wacho kuom emergency contraceptive ni en ni ok en gimi muonyo pile ni ka wuoni gine chaki muonye jo manyien ne ok ang'e ito ing'ang'o mo ni timo mpango mo ni sikise kopo ni neno ka obari ndasenya donje pills ka me muonyo odiochieng' kata sindan kata ng'ogi to en emergency kaka iluongo ni emergency ero kama nainya adwa ni mondo mi wang'ia ne kapo nono ni ng'ato osebedo ka tiyo kod yore mag komo nyuol kuom ranyisi samoro ketne moro mipidhe bat chama kawo higni 5 odwa ni mondo mi koro we en ang'o gini monego bed notimo seche ma odwa ni mondo mi owe samoro oketo moro ma geng'o dhod ni luonge nang'o wabaria kaka ng'ama miyo odwa ni mondo mi owe samoro odwa ni mondo mi owe tiyo kod yore mag komo nyuol kaka mag pills kod sindan wamula ne kanyo discontinuation ng'ene discontinuation tok tek ahinya koro luwore ni gimiluongo ni fertility koro luwore gi method mani tiyo godo nindo ka natiyo gi method ni to koro aweye
after how long bang ndalo marom nade makoro an gi chances mar timo ang'o mar mako ich koro ing'ene kaka rabuoyunga en ing'eni weya ni to ka in ovulation ochopo ti inyalo mana mako ich kato ichak idhiye koro wadhiye mimuonyo mimuonyo en bende en ing'eno en gimomiyo imuonye pile en ni ogeng'e pile en mana tije en ageng'e pile the moment mimise the chances magi mag timo ang'o mar macho nitie malo kabisa koro en itieke ni iweye ni to chances ni nyalo mako ich are immediate aya sindan michuo sindan cha en ing'eni otieko dweche adek kochuoyi go koro kotieko dweche adek to kiweye nyalo weye the best yo miweye go en ni ok ne in gi next appointment ema koro ok timri nade ema koro ok idhiye then within about a month 2 weeks kata ka a month ting'eni gine ne cha oduogo golo tong' mar gine cha oduogo kata mar higni 5 cha en be igole agola ni to kibudhi ok onyal tieko more than 3 weeks timaka maka ich kaka kawaida kaka nonegi make. Adwa wadhi e counties wa mag Kaluo, counties wa kaka Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori, magi yore ma Komo nyuol mane wantiere godo. Uptake chal nade e gwengewa kotenre kod report kata survey mane wang'iyo cha? Koro e gwengewa mag Kaluo, ok ing'ene wan gi Siaya, wan gi Kisumu, wan gi Migori, wan gi Homa Bay. Koro king'iyo to nyisi maber ni uptake en ni malo Kisumu compared to counties mamoko. Gimomiyo mano timore mana kaka like Nairobi kata Mombasa urban centers kuonde ma town gi awareness mar contraceptive use ni malo compared. Koro mane ineno ka Kisumu en 57%. Siaya ne piny matin. Siaya ineno ka around 43%. Koluwore gi national figure to ok wanya wacho no rach ahinya compared to others lakini en piny koro Homa Bay gi Migori to in almost all the data gidwa giwuotho marome machalre. Yes. Angatimore Siaya dibedi Siaya ni Josiaya koro gima nyalo wacho Siaya en ni apane ng'eni nitie gik ma account for it mang'eny maka koro inyalo explain ok inyal koni mat gima timore ka to awareness creation ng'eni nyaka tim itime both media to gi locally ting'eni awareness creation wan gi community community health workers tinde serikal manyien ni to ng'eno miye nying manyien ni community health promoters gin health promoters ngene gin ma giwuotho mier ka mier gitimo ang'owa gilando weche mag health gi koro wanyalo ng'iyo ni to be mago be timore e Siaya as compared to ang'owa to other counties kata mana facilities gichiegni marom nade gi ji koro mage gik ma factors monego bed ni ng'iyo nikech en teach health workers mondo mi promote uptake mar family planning. So ing'ene ka health workers kata health system ok ti maber to kinyal blame ng'at ma ok ti kode. Actually health system onego bed ni ipenjo ni to ang'a timore be utiyo kako nego tim ang'owa. Kora pani from that angle monego ng'iya ni to how effective. Ko ing'ene tinde wan gi ng'ene health sani en devolved to ka en devolved to wan gi a whole structure mar health system e counties wa ma penj ma ginyalo penjore ni to ang'a timore Siaya waka koso population watin ma we don't care wabro ng'eyo ni weche go bang' thuolo machuok mokalo nikech wakawo yueyo ka waduogo to dhi bedo kidieny ni jahera mar penj laktar kama koro inyalo yudo thuolo mondo mi igo mbaka kotenore kod weche mag yore mag komo nyuol kata weche mag family planning omiyo kik idhi mabor kik isudi ka waduogo en chenro ni en kidieny ni mondo mi ing'e mathoth kendo kik iwe mo kipenjo laktar nikech chenro en penj laktar. Nyithindo gi kendgi en ang'o ma initemo wacho ing'eyo ni kata Sarabo biro kae kamoro achiel gi jaode mondo gisani an kika wuok kae an abiro dhi
maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381#. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe weekendi. Play the virtual leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Sasa kwa sau moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta e twak mare gi jofwambo wacho ni pok ong'eyo ketho mare ma omiyo sirikal donjore kode. Ogai mar riwruok mar okinde ma pacho ka koro wacho ni piny owacho mar William Ruto duoko Kenya e loch marang'enge. Dayo moro e gwenge ma Kisii, Nyare to kod Nyakware otwe jela bang' doho yudogi kod ketho mar toko oko wang' Nyakware ma jahigni 3. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ma en kidieny ni ponono nitiere kod penjo mora mora. In thuolo mokalo mar go simu en namba minene TV mari mondo mi wapenj laktar kwa gombaka. Daktari nadwa ni mondo mi wang'ia ne weche mag jogo mapod tindo wanyalo dendo kacha ni teenagers kata rawere mapod korka poko nyuomi gintiere kamoro kato gin sexually active. Oseyud ni thothne gitiyoga kod yor komo nyuol modendo kacha ni emergency contraceptive ni mang'eny mokalo kipimo kod yore mamoko ma komo nyuol. Debede ni ang'o matimore? King'iyo data mar Kenya Demographic and Health Survey, ting'iyo percentage mag joma tiyo gi contraceptives. Ibiro ni mar joma married and 63%. Tibiro ni joma ni kindiga 15 ga 19 70% matiyo gi contraceptive method. Kati wacha dieri ni thothne the most common contraceptive method ma ginyalo tiyo go. Inyalo yena mondo mi akaw simu mondikie. Okay. Wantiere kod Maureen. Hello Maureen. Hello. Machiegni penj laktar? Iluonga ni ng'odo. Apenjo daktari. Ninyisa tiyo gi implant ma tiyo gi abich.
Nitiyo gi? So, nitiyo gi implant mar higni abich mapas. To nokane malo. Koro atieko higni abich kapod ok aten. Machaka dok e sindan mar dweche adek be pod ok ane remo no. Koro akia nanyalo timo nang'o, kanye madwani daktari okonya. Debe ni ang'o motimore kuom Morin to nyalo timo nang'o? Mano adwa ni agol luoro kuom Morin. Mano homon moting'o ma yedhe go ting'o. Obed miketo e bat cha kata obed michuoyo. Giting'o homon ma type adi? Type 1. To homon ni en kochuoye dendi. To gimotimo en ni ogeng'o golo tong'. To en ni mani aonge gi thuolo mar nyiso kaka ng'ato nyalo neno malo kopo ni ok imako ang'owa, ok imako ich. Koro ing'e ni tong' chande ka ok ogole, ka ok owuok, ting'e ni remo matimore nade? Remo mawuok e mfuko cha, koro onge. Kech tong' ne mamiyo remo koro kosedhi, ka yadh cha osedhi mosuppress ni tong' ok wuogi. Koro kata mana remo mawuok cha timore nade? Onge. Mane gima timore e yedhe adigi, e yedhe ariyo michuoyogi. Ok en gimoro malich ahinya. To mana kaka ipenja mokwongo, ni to kiweyo tiyo gi sindan kata iwe tiyo gi ma, be remo cha biro duogo. Kech teka ni in e higa kind higa 15 gi 49 ma tong' cha pod wuok. En temporary method. Neno wan gi permanent method gi temporary method. Koro ma wawacho kate gin temporary methods. Permanent method en mana surgical mitwe mifuko cha. Mage permanent ma ok nyal gi. To magi teka ni yedhe go gole dendi. Migi wuok iwegi, ok no gol gi dendi ti iwegi. Koro gidhi girume dendi. Ka giserume dendi ni mos. Dendi duogo normal. Anyalo ke simu moro kaka pokola na kiyiena. Right. Ero kamana ahinya. Halo, penj laktar? Hello, ma Benta. Machiegni Benta, penj laktar. Apenjo ni natiyo gi sindan mar kete bat mar higa abich. Koro nagolo dwe mar 4. To ne ber ka golo dwe mar 8. Koro pok aneno any effect mar gamo remo. Koro shida nyalo bedo ang'o? Mane penjo na. En penj machala gi mokwongo cha. Ka nyamino no awinjo kaka explain sami koni ka ng'ato weyo ni kiweyo to inyalo duogo gine maromo nade. Apimo ni kimuonyo pills to gin weya ni to inyalo mako ich ang'owa immediately. To kimuonyo kochuoyi sindan kata koket yadh cha implant kata chuoyi sindan en ng'e ni osuppress gino kata effect ne yani kako bede del bedo mang'eny matin kopim gi mamoko kande. Koro chuno nyaka mi dendi time mondo gino timre nade? Mondo gino orume dendi te, kose rume dendi te, tiduogo back to normal. Mane momiyo kiwinje ka nyisi ni en onyalo kawo kata dwe achiel, kata jumbe 2, kata jumbe 3, koro luwore bende gi individuals. Luwore gi ng'ato ka ng'ato. To ka in gi worries kabisa, nikech adwa na gol worries ni kuom adwa na gol luoro ni. To kopo ni in gi luoro, tidhi adhiya hospital. Tidhi nyisi. Koro gidhi pimo everything e dendi. To the likelihood ni gima nyisi ni emidhi pimni nyaka ibro miya dendi time. Onge luoro moro amora. Teka ni pod ine kiwango kata higa minyalo make ich, onge luoro moro amora. Yes. Maki ng'ato bedi gi luoro kata matin. Ang'o moko budho higa, higni 2, higni 3. Luore gi namba 1 luore gi individual. Kaka respond, kaka dendi nyalo respond. Ng'ene ji respond e yore mopogore opogore. Koro mane luore gi individual. Nitie jok moko within kata jumbe 2, jumbe 3 osetimre nade oserumo. To moko kawo kata dweche 2. Antiere kod jahera moro mar chenro ni to kowacho na nyinge. Yiena mondo mi akaw simbe. Halo, penj laktar? Apenje ni miyo mine moko nyuolo nyithindo maonge wengegi, moko maonge itegi. Ma biro nikech komo nyuol koso. An pastor Boto Kida Marco Gramazo. Ero kamana ahinya. Adwa ni mondo mwang'e weche maliekore kata myths and misconceptions kotire kod weche mag komo nyuol mana kaka pastor Osida wacho no. Wang'e ane kanyo matin. Wan gima wasomo nikech ma en science. Ng'eni waluonge gine komo nyuol yo masani. En science and technology. En gik miketo gige dendi, koseket gi dendi to gitiyo to gima gitimo maduong' kabisa
en ni gigeng'o ang'owa, gigeng'o tong' mondo kik wuogi kata yo moro mondo kik umak ich. Mano e gima otimo. Kato yedhe gi nitie gin gi gimiluongo ni side effects. Side effects en ni gima onego tim cha, yes otimo, to nyalo kelo gimoro ma ok inyal winjo maber ahinya e dendi. Samoro inyalo winjo jony, samoro nitie jomoko ma rembgi samoro nyalo, kaka ineno joma muonyo pills. Gima ginyalo experience en ni remo nyalo wuok kata diriyo kata ang'owa kata didek. To mapok wawinjo kendo pok aneno kotimore. To en ni kimako ich. Makna maka kanyo mapok wawinjo nyaka wiesi Mandela kapok olalna. Right. Mandela, hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Hello, Ruth. Machiegni Mandela. Apenjo ni ang'o miyo ng'ato kowe sindan to mako ich. Mako ich? Tok ndalo matin to komako ich to ich odho lwar. Ang'a kelo mano. Aha. Kanye mane wantiere weche mag iluongo gi ni myths and misconceptions. Gin gik ma ko gimoro timore ne ng'ato to i-associate gi yath motimore nade gi yath momuonyo. Ji kata nitiere kata joma adwa dhie mokwongo ma kecho gichiegni kabisa gina gimoro achiel gichalre. To gima adwa wacho en ni yedhe gi kimuonyo gi sama poka ikawogi mapok iya wuok e osiptal, abiro nyisi madhara te ma yedhe gi nyalo timore nade nyalo kelo dendi. To ma ok onyal kelo to kabi nyisi nikech abiro buogi, to bende ok nyal timo nikech wawuoyo about science. Gimoro ni ich nyalo luar kata ng'a nyalo timo. Ng'eni seche moko nitiere mine moko ma mifuko gi ok otegna ahinya, ma en komako ich to mondo mi inyuogi yot malich, machuno ni nyaka odhi mana kanye osiptal. Moko bedo osiptal kata mana dweche 6 ka nyathini ogina idembe ademba, ok dwa no wuothi kata luok osiptal ka bed rest beda osiptal kanyo. Koro joma associate tiyo gi komo nyuol masani gi madhara mabiro aidha ne miyo kata ne nyathi midhi nyuol, ok wan kaka jomosome ok wane ka gigo obedo associated gi tiyo gi contraceptives. Of course ji to nyalo wacho kamano, lakini pok waneno kata dhi me osiptal kata somo mana buge mag science onge, nikech wang'eyo kaka yedhe go timore nade, kaka yedhe go tiyo e dendi kendo gima ginyalo kelo. Mana mi winja nyisi ni kimuonyo yedhe to nyalo yudo kaka inyalo neno malo diriyo kata didek e dwe. Yeto ne ginene dichiel. Yes. Wach mogik minyalo weyo wagodo nikech wach mar ich malwar ni bende wasebedo godo kod twak moro, miscarriages ma sate ich nyalo lwar kotenore kod gik mopogore. Kata kamano tiere chenro mamoko ma bende wanyalo chano mondo mi wamed puonjore oganda ong'e kaka nyalo ng'eyo kaponono ni isik lwar nyalo timo nang'o, ere kaka inyalo ritori kod weche ma kamano. Wach mogik minyalo weyo wagodo kotenore kod twak ma kawuono. Gimomiyo nyaka wang'i yor komo nyuol e yo matut. Okelo ka ok ikomo nyuol to midhiero, wang'iye yor midhiero. Nyithindo koro dongo ka ok osomo, nyithindo koro kech nyalo medore e ot, ang'o gini koro baden bedo malo. Obedo baden e family to chako bedo baden ne sirikal kata ni gini. Koro yudo konyorowa. Mano miya ud encourage. Anyalo jiwo jowa ni ng'iyane gini matut. Puonjane en mana mayawo wiyi. To mondo mi yude in details dhi e osiptal machiegni kodi mondo gipimni maler kendo kaka yore gitiyo. Amor ga mar bedo kodi e penj laktar. Ageno ni odiochieng' machielo kwa luongi tipo chak ibiro wago e mbaka kotenore kod weche mag family health, community health, public health. Erokamano ahinya. Erokamano makende. That's right. Ageno ni puonjori achiel ariyo adek kotenore kod twakwa ma kawuono. Penj laktar en chenro makende magolo odoke iti. Nyaka kendo odiochieng' machielo kwa bobedo kod chenro ni aniluonga ni Ruth Otieno. Kago erokamano makende ne jogo picha mawa director na Philip Ochieng kod producer na Papicho Koth. Kachiel kod jahera mar chenro ni erokamano makende nyaka kendo odiochieng' machielo.